Medokete era Mugi TV. Piny owacho koro timo lokruok ne aput manochuogi manrang chudo ne joma nedo hinyruok e kinde ng'anyo, kendo koro gibedo gi ting' mar ng'ado rieko ne jatend piny Kenya William Ruto kaka inyalo ta chenro makamano. Lokruok makamano oket ayanga okadho oboke moyiedhi ma piny owacho ma tarik 5 dwe mar achiel higani. Bende apudno chwal thuolo margi ma tich nyaka ndalo 180 ka Irfinya Kidi miyowa ler. Tarik 25 dwe mar 8 higa mokalo, jatend piny William Ruto kokadho oboke moyiedhi mar piny owacho nochuoga put matayo chenro machulo jogo manoyudo midhiero e kinde ng'anyo kod mago mawedegi bende noyudo midhiero e kindego chakre higa 2017. Oboke makamano noyango ni apudno ne idhi ta kod Makau Mutua kod jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo kaka jalupne, kendo nowinjore ti kuom ndalo 120. Kata kamano, Faith Odhiambo noduogo gwetao bang'e kendo kare nokawo kod Clarice Oganga masani en jakom mar riwruok mochung'ne ratich oganda pacho ka KNCHR. Tok chuoga pudno, bura nochwale doho kendo jang'ad bura Edward Muridhi ma doho mamalo ma Kerugoya nochiwo ng'eto ni apudno ne ok nyal chako tich nyaka kanyo mawinj bura makare. Bende nochiwo chik ni duol marango ratich oganda KNCHR ema nigi ting' matele chenro makamano. E oboke moyiedhi mar piny owacho ma kawuono, oyang ni ting' mar apudno koro biro bedo mar ng'ado rieko ne jatend piny William Ruto ewi kaka chudo ma jogo manoyudo midhiero owinjore tim. Matok yudo lipot ewi chenro makamano kowuok kuom duol mar KNCHR. Bende thuolo matich ne apudno chwal kuom ndalo mamoko 180 kochakore kawuono, kendo yang ni gibiro tiyo kaluwore gi chike mag katiba kendo tiyo kachiel gi apisas mag piny owacho kama dwarore. Kopogore gi Makau Mutua kod Clarice Oganga motelo ne apudno, jokanyo mamoko gin kaka Jerusalem Mwathime, Richard Bano, Duncan Okello, Rafael Ngetich, Duncan Ojwang, Fatuma Kinsi, Francis Moraya kod Pius Meto e kind mamoko. Irfinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.